Timore nya Ramogi ntiere wang sama yudo weche manyien e chenro mar ichwelo wantiere kod mathoth moikune mesa ma weche manyien kata kamano magi weche ma wamiyo pek. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha. Huyo ni ile safari ya one way. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki koro golo chik ne obila negi jonjore mamonjo tesendo obila e pachuka. Abut mawinjo ywak mar jod bura moko mane duond bura mar ODM dwaro thicho oko podomako ni ok nyal riembgi e duond burano. With this reshuffle, I believe we will increase pace and we should be able to serve our people in Migori County in an improved fashion. Gavana ma Migori otimo lokruok ne jotend migepe mar piny owacho higa achiel nyaka ne ocham muma. Ramogi kaka pile inyalo tudri kode nembnigewa mag tudruok karia dek auchiel nono yudo achiel kachiel e Facebook, Twitter to kod YouTube kama goyi kod mbaka kendo miya pachi weche manyien mobiro bedo kwa keloni gi lak seche gi bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ucheng Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mar chwado gi lisasi. Kanyo jonjore mibiro yud ka chano kata dwaro monjo apisas mag obila kata kunde jot magi kaka yo mar tieko njore kendo reso ngima obila e pachuka. Millicent Adhiambo nolosnwa report makamano e yo machal kama. Kani oloso e kaunti ma Baringo, kama bende njore osetimenewa kuom higni mathoth, jatend migao mar arita Kithure Kindiki ne owacho ni piny owacho koro umo yie piny ni ok gibiling ka jonjore medo nego obila kendo ketho mwandu sirikal. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama. Huyo ni ile safari ya one way. Ile ya kumpeleka, ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way. Etolo manyo yao ayanga kambi mara pisas magmajoni kata GSU e gweng' Masilale e county no. Ngire Kindiki ne ojiwo ni janjore mora ma ibiyudi karochongi ma apisas mochung' ne chiwo arita ne jo Kenya ibiro rakruok godo arietha kaka chik dwaro mar neno ni otiek gi duto gi yo mora manyalore. Security agencies that we bring here today, their task is to hunt down and arrest, prosecute, and deal with criminals as individuals. Korka kore, to jaod bura matiati, William Kamket, to ne ochwalo kwayo ne piny owacho mondo med kwana pisas magarita e alworano mondo konye jiwarita e gweng'no makoro jonjore oloko margi mar tugo wach mane osir kod MCA Matiriko Sam Lokales. Changamoto ambazo umeambiwa na hao watu ni changamoto ambao watu waliachwa kwa miaka mingi wakati dunia ilianza. Hakukuwa na police station. Polisi mwenye anajulikana ni chief katika sehemu ya Silale. Kama ingewezekana waziri hapa ingekuwa na DC yake peke yake. Sub county ya Silale yani peke yake. Ndio sasa hii dunia vile MCA amekueleza tujaze ma chiefs kila kona chief hapa chief hapa ndio tuweze kutawala hii dunia. Sisi tumeomba NPR. Kindiki bende oyango ni piny owacho ni kod chenro mar bido medo kwan kembe mag obila e gweng' makono kaka yorno mar konyo e kedo gi weche njore duto e alworano ma ok mana kuo mar jamni kende ka bende osingo ni mano ibikete tim bang' ka joma ni kod magina e tok chik e alworano obiro yie duoko maginago. Zile sehemu tulikuwa tumeweka kwa gazeti la serikali kama zilizovurugika na kutatizika na sehemu hatari, sehemu hizo zitabakia hivyo mpaka wakati tutakuwa tumekomesha kabisa wizi wa mifugo na maafa ambayo yamekuwa katika sehemu hii. And this special unit we are bringing here is not a unit to punish the people of Tiati or the people of Baringo. It is a unit to protect the lives and properties, the few criminals who are making this place have a bad name because of their unlawful conduct. Gweng' Masilale
osebedo kar jot ma jonjore pondoe sama gichano timo monj ne counties ma libamba gi Baringo kaka Samburu, West Pokot kod Turkana. Ka monj ma kamago oseweyo ka ji adek owito ngimagi e monj mane otim e gweng' ma Baragoi e kaunti ma Samburu odiochieng' manyoro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kadhi nyime eni jaod bura mag Melisho Odhiambo kod seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda yudo fungruok bang' doho mochung'ne winjo ywak mag duond buche medo kumo duond bura mar ODM kata magi mondo kik riembgi e duond burano. Jang'ad bura mar dono Desmond Nungo chiko duond bura mar ODM mondo mi ochwal duoko margi ewi ng'eto makamano e bwo ndalo 5 mag juma mabiro ka Ojienda kod Elisha Odhiambo ne onyiso doho ni ODM nolando chenro mar gologi e listi mar jokanyo mage tarik 6 dwe mar 9 higani kar doko ni ne ok omigi thuolo mar golo pachgi ewi seyo mane imienogigo. Kawadhi nyime, jagoro mongirore bad migao mochung'ne ndiko jopiny jambetre Julius Bitok kauno romo kod grube mag johala mag jigiwegi ewi chenro mar yawo ayanga opande manyasani kata maisha card. Romono piny owacho kod johala mag jigiwegi ogo mbaka ewi ber mar chenrono mabende dhi miyo sekta mag jigiwegi kaachiel gi kawo pachgi. Bitok yango ni chenro mar miyo jopiny opande manyasani dhi konyo duoko piny weche mag kuo mag omenda kokalo chiwo nonro mag miriambo kaachiel gi kedo kod weche mag jonjore. Johala rwako chenrono kendo jiwo jopiny mondo chwal pachgi ewi chenrono madhi yawo ayanga e pacho kaendi chieng' tich abich juma manyien. Chenrono nonro duto mag jopiny idhi nywando e agulu achiel mopogore kod kindeni. Yes, as partners in this, we are open. We will be giving our memorandums, and we also urge Kenyans to come on board and give initiatives that would make this project a success. But we are very excited about this because it's going to make things so open, and matters fraud and matters KYC and EKYC specifically are going to be taken care of. This project is very beneficial to the private sector because a digital environment which is accurate, which is secure, is very beneficial to the private sector because it ensures that authentication of EKYC, know your customer, which usually the private sector, the banks usually do with IPRS, is done correctly and accurately. It also minimizes fraud because we are going to put in place a robust and secure system that is trustworthy. Kadhi nyime odhi kaunti ma Kisii kamobile kaunti no omako yadek makoro gisechako nonro mar nyithindo 10 mano yudi ka giketo dak e ot moro e chuny bomano. Andrew Ndego nigi ler mathoth. Obila wacho ni ne omigi lipot Odhiambo manyoro tich ang'wen kod jotije ot moro e chuny boma ma Kisii. Lipodno giwacho ni ne omiyo gitimo pedha ma giyudo ka nyithindo moko 10 mantie kind higni 5 kod 10 ne odakie. Wakasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. So tumechukua hatua ya kufika pale, DCIO wetu anafanya uchunguzi tujue kama hiyo habari anatupea kama ni ukweli ama ni uongo. Nyithindogo mabende ne chalo ma osebedo kech kuom ndalo ne oyud ka nigi olo matamre gi nono ka wacho ni ne giwuok e kaunti ma Marsabit mana kaka Teresia Bonareri ma en wuon kar jot mane oyudo nyithindogo e kopi monwa. Hawa makastamani wa kawaida walikuja juzi saa 12 vile mvua ilikuwa inanyesha. Wakapata mimi napanguza hapo. Kuna kijana mwenye ananibadilisha akaingia. Sasa wakaongea na yeye, tuingie room gani? Akawaambia ingia ile yenu ya kawaida. Walikuwa wanaongea na simu, wakitoka wanarudi, wanakaa wanaongea tena wanatoka. Watoto sasa walikuja usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili. Obila bende medo ni nonro gi nyiso ni nyithindogi ne onego tere e kanisa moro e boma nendo ma Kisii. Kata kamano, jotend kanisa no kwedo ma okalo wechego ka gilero ni gionge tudruok mora mora kod achijego. Sofa kuna viongozi
wamenipigia simu kutoka sehemu ya Marsabit, ni kama ile procedure, hata kama kuna usaidizi kama hiyo, kuna ile procedure imefuata kuleta watoto mpaka hapa si sawa kabisa. So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa, hata kama nia yao inaweza kuwa ni mzuri, lakini vile walitoka Marsabit mpaka hapa ndio bado pia tunachunguza. Pia tumeshirikiana na ofisa county ya watoto ndio tujue afya ya watoto pia iko sawa, maslahi yao iko sawa. Nyakasani obila pod medo dayo dhachijno mane gimako mabende oseyangore ni luongo ni Maximilian Stanley ma jahigni 47 ka migawo mochung'ne kedo ne ratiro mar nyithindo ei kaunti ma Kisii bende osechako timo nonro mar neno ni nyithindo manoresgo e kod duok ne jonyuolgi. Andrew Ndego, Ramogi TV. Kodhi nyime duol mochung'ne yiero e thurka IEBC koro dwaro mondo mi obi oketie chik kaka inyalo rito ngima oganda kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gikaloe e kinde mag lutombulu. Duolno bende dwaro mondo chenro mar gwelo apis komishona mag IEBC otim mapiyo kaka okang' mar chiwo thuolo ne tije mag IEBC ma sani okwamo. Magino yangore kinde romo mar kolo paro e nyim kamati maduong' madhi nyime gi twak e Bomas of Kenya. Kaka jafwambo marwa Eric Oenga lero, jokanyo mamoko bende ne ochopo e nyim kamitino mar chiwo ler e wi dwachgi. E tielo mokwongo mar chako winjo paro mag kweth mopogore opogore, duol mar yiero ne ochopo e thuolo mar adek e nyim kamati maduong' mochung' ne twak motelie gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah. Kae jatatije ka IEBC Marjan Hussein Marjan nong'iso luoro e wi kaka gisobedo ka giwinjo matek kaka apisas mag yiero. Security of election officials and related challenges. In every year, the chairperson, members of the commission, staff and service providers are subjected to adverse security threats and torture. Marjan kae nosundo mondo ket chike kaka arita makare nyalo bedo ne apisas mag yiero ka bende nogoyo turbin chien e yiero maduong' mokalo kaka ne ywaruok omienjoe. We filed a complaint with the police nearby here, near Bomas of Kenya, and they took our statements. So that is actually what we did. We thought probably the best thing is to go and file a complaint on the same. So that one was done. Right now, we don't know what is the outcome of that process. Giesani dul mar IEBC onge kod commissioners manyalo tayo weche ma omoko. Marjan gi Lange nokone kamatino ni chenro mar chuogo IEBC onego mi pek madwarore. Do you want a judicial inquiry? Do you want a police inquiry as to the events of August 15th and what you have described as a harassment and intimidation, including the murder of electoral officials, or is it a commission of inquiry that you are proposing? Of Kenya. There is also absence of the chairperson and members of the commission to carry out the audit of the presidential elections in the event that an audit is required. There is also high likelihood of further polarization and division in the country if this process is undertaken. A recommendation on the audit of the 2022 presidential election, there is a need for legal reform to develop a legislative framework to guide the process of scrutiny of presidential election results before the decision of the Supreme Court of Kenya. Riwruok ma ochung'ne kendo ratiro mag jotich e thurka mano mar kotu mana kaka IEBC bende ne omulo dwaro mar neno ni yiero kinde duto obage yo makare. Kata kamano kotu ne obalo kod dwaro mar kolo duoko mag yiero ma higa mokalo. We strongly call for the audit of the elections because it's a legal exercise that should be conducted. Yes. And we don't object to that. Yes. But when you say you need to, politically, we understand the position that has been taken on this matter. So when you call for audit of the 2022 presidential election, the whole discussion on opening observers, I think it will derail our call for political and economic stability as workers. We have done geomapping of various points, constituencies, and sub-locations. We finished that. We've done the training of our staff. We have also gone around and sensitized the former provincial administration. Yeah, but we need the 18 months so that we can sensitize the public. Kawuono kweth maromo auchiel ema ne ochopo e mbele mar kamitino mar lero pachgi kama oting'o mano mochung'ne kedo ratiro mag chwech mag oganda. Who is this best loser? Is it best loser in a mini election or in the nomination of the party? So that's
and which you need to address. Because in many cases, these women don't end up in the final ballot after the nomination fiasco. We have several success stories. We have Honorable Martha Wangari. We have Honorable Beatrice Elachi. We have Millie Odhiambo. And we have several other success stories. So nominations have been shown to actually support in building political capital to enable those who have been nominated to actually pursue a viable career in elective politics. And so it does work. Kamati madung matwak puro dhi nyime kod kawo pach jopiny kakoro sani gidok ndalo ang'wen mar winjo pach oganda mano oredhi nyimgi kaachiel kod penjo ka gidoyo pachgi. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Ya kora mga juangero kamano kumedo kete Ramogi TV talk report mar Eric Owenga abro kawo yuyo mokwongo kata kamano kapo kawo yuyo jogo maloso koda Odhiambo masani. Ramogi TV pesa opande to gingo pintek ni ji ya aworo Kenya mano sara singa mar wang neno westero kamano kumkete kanyo dano diero maminyanya school sani eno pande manyasani to karo duma namba to nogik kanye kara nogik nango ero kamano dan kuom paro machal kamano baba twins mar onji Ramogi TV chopono yo makare intiere Kisumu Europe. Serikalo nego mbeknwa kamba matin kaluwore kod ngima moidho erokamano kuom paro ma ioro kanyo baba twins mano mar onjinyo wantiere kod ng'at mabe luongore Nyakwar kiwuok Siaya ambira neno maler awora ahinya kaka ochume idho Ruto ong'iyane wachno erokamano kuom oro paro makamano. Nitie ng'at maluongore ni Molin Blessing neno achiel kachiel kuok e Facebook page marwa. An gima wuoro ni sani news ka ng'ato neno to en mana tho mara nek, mara accident, mara mach, mara ng'ato neko, mara okwal nyithindo, Kenya ochomo kanye yawa lit by many mano kalore kaka ondike erokamano Albert Gweka intiere boma ma Changamwe. Kwaga wacho ni ani kuda gungo wacho ni jogo manodhi gi ataro mag chike mag duond bura mar ODM onego wuoge duond bura kiki ket wach mar dwaro minore e gik moko koni kod kocha mano oken gima ne kare erokamano kuom oro pachino Nyakwar Mgajwang kiki dhi mabor kaduogo pod wantiere kod weche manyien medoro pachi obedo gi thuolo mar somogi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yani mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tupo side. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It be nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It be nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands.
You stay soft, Adric concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Equity biro mana gocho nigi namba achiel ma en 076 Kiki tudri gi jogo sim gi nembni mamoko kagi yangore kaka jotich mag bengi mar Equity. Kiki mi ng'ato mora mora pin kata OTP mari. Kiki yie ka ufuero mora mora mar bengi e yor sime. Or ote mora mora ma itich godo e namba mar ote machuok ma en 333 nono maonge chudo mora mora. Tiek mibadhi. Kiki yie mondo wuondi. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2 sikuwa na otherwise nikarudia Ariel mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu Ariel ndio siri yangu sasa stoli yangu iko popular sana Ariel usafi bora kwa mosho mmoja tu. Erokamano komedo kete Ramogi TV kawadhi nyime jodak e county Malamu wacho ni chenro mag ohala pur kaachiel kod limbe osechakorochore kaluwore gi monj ma kinde ka kinde mitimo gi kweth jonjore michichgo ni gin Al-Shabaab. Gikone en midhiero ni chenro ma lapset kaachiel kod mano mitayo mar e wath manyien Malamu poko mako mach. To masiche mag monj kod neko chako sieko gino makidek riembo joket mwandu e county no. Joja oko ni giler mathoth. Bang' piny owacho yaw ayanga wath Malamu kendo chako ayanga gedo mar apaya malapset, jodak Malamu ne obedo gi buonjo ni okang' ma kamano ne kidek chiero uchumi ma alworano. Kata kamano, monj kod nek makinde ka kinde mitimo gi kweth jonjore michechgo ni mag Al-Shabaab koro osekelo luoro kendo goyogi kod kibaji. Ndugu zangu, leo sisi wenye ng'ombe hatuwezi kuingia kwenye msitu wetu kwa sababu ya jina la terrorism. Tumekatwa miguu, uchumi wetu umekuwa hauna maana yoyote. Barabara hatuwezi kutembea tunavyotaka sisi. Leo barabara ya Kiunga mpaka leo imefungwa. Kuna kuuawa sampuli gani zaidi ya hivi inavyoendelea? Tumefanya maskini katika miji yetu. Kuangalia hii tatizo, manake uchumi wa Lamu unazorota. Maendeleo hakuna, tourism inapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Kilimo, watu wanavamiwa mashambani. Hiyo inaregesha Lamu nyuma. Kwa hivyo issue ya Lamu si issue ya kabila moja, ni sote ambao tuko pale, ambao tunaishi pale, inatuuma tukiona Lamu haina usalama. Tukatobedo ni Lamu en achiel kuom counties malombo kwan mathoth magwelo matimo limbe pachoka, gikoni en midhiero ni masiche mag monj emosemono Lamu dongore. Leo mtinda ng'ombe wito hawezi kutukua ng'ombe wake, aambiwa lazima aondoke saa 1 kumleta Mombasa kuja kuuza. Matufanyia nini kwa hili? Kisha yataka tufahamu kwamba Lamu Northeastern wana boda na Somalia na shida iko ya terrorism. Kuna miji mingi imevundika, kuna watoto wengi. Lapset yenyewe constitutional ya ile Lapset Bajuni hawakuhusishwa. Vile tunaomba serikali iweze kukabiliana vilivyo na kikundi hichi cha Al-Shabaab ili tuweze kufanikisha maendeleo katika kaunti ya Lamu. Gidwani piny owacho wuog oko motegno mar kedo gi kwethno ka bende gikwayo josiasa mondo mi obi kanyakla mar goyo lwenyno. Sisi yetu sisi ni action peke yake. Kwa hivyo tuomba memorandum isomwe na tuataka serikali itukue hatua ya haraka sana, kwa sababu Lamu, project ya Lamu ni kubwa, Lapset ni kubwa, watu wataka kuja kuinvest. Tunaomba usalama kupitia serikali ya William Ruto atusaidie, na waziri Kindiki na viongozi wa Lamu washirikiane, haya maafa yakome ili tuweze kuishi kwa amani, ili tuweze kukaa kama kaunti zingine kwa amani. Tuiambie serikali itukulie jambo hili kwa henezi na kwa busara.
Magi ne giwacho bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki timo limbe kadhodh nam chumbi kendo singo mar rakore gi kweth njore kaachiel kod jokuoge mag jamni. We are going to deploy the special forces, special units who are specially trained and equipped to deal with serious crimes including terrorism and banditry. Wale magaidi, wezi wa mifugo na majambazi wale sugu ambao wanatusumbua na kunyemelea hapa kujaribu kutupiga katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok e gwenge mag Mombasa wang'ado gode kod aore waduogo e Nyanza, Migori. Gavana kaunti wa Migori Ochila Yako timo lokruok ne jotend migepe mage 4 kaachiel kod apisas madongo 7 kaka ileronwa kod Jojuma. Ndala achiel bang' ka jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori ma oting'o directors, apisas madongo kod jotend migepe ne oketo kokgi e winjruok kaka onego giti kendo duoko ma onego wuog e tijego ma gitiyo ma bende dendo kaka performance contract. Gavana ma Migori oketo lokruok ne moko kuom jotend migepe kaachiel kod apisas madongo. Officers will be able to deliver on those contracts that we signed that other day. These officers are experienced officers. They have been in office with us since the start of this administration, and I believe they should be able to deliver. Lokruok ni mani olandi kod Gavana Ochila Yako koro mulo apisas madongo 7 kod jotend migepe 4. They are not ritualistic. They happen when there is need to. So I do not want to promise that I will be a governor of reshuffles. But if need arises, we will reshuffle, we will fire, we will hire. What is important is service to the people of Migori. Rahab Robi, maende jatend migawo mar alwora kod midhiero mar apoya, otere migawo no masomo, tuke, kaachiel kod ojende, kakare, okawo kod Kalebo Pondi, maende nitiere e migawo no ma jotich kod sirikand loch gwenge. Migawo ma jotich kod sirikand loch gwenge sani omaki kod Masi Mwakiyo, maende jatend migawo mar ohala, limbe rogo mag saga, Kabeti Samburu, maende jatend migawo mar somo, tuke kod ojende, koro loki kendo tere migawo no mar ohala, limbe kod wego mag saga. E lokruok ni bende Charles Chacha, maende napisa maduong' e migawo ma alwora kaachiel kod midhiero mag apoya, koro gol kanyo kendo koro ter e migawo no mar pi kaachiel kod teko kaka apisa maduong'. Ka Philip Dalmas, maende napisa maduong' e migawo mar apida, otere migawo no mar alwora kaachiel kod midhiero mag apoya. Fidel Majiwa, maende napisa maduong' e migawo mar pi kaachiel kod teko, koro ter e migawo mang'iyo kaka chenro mag sirikal koro itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation. Carol Sinotieno, maende napisa maduong' e migawo mar thieth, otere migawo no mar gero apaya kaachiel kod wuoth. Samuel Atula, maende napisa maduong' e migawo mar gedo mar apaya kod wuoth, koro loki kendo ter e migawo mar thieth. Nelson Wasonga, maende en apisa maduong' e migawo mang'iyo kaka chenro mag kaunti kod itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation, otere migawo mar tudruok ka itiyo kod lony manyasani. Ka Victor Mondi Duya, maende nitiere e lemono, koro gol kendo koro ter e migawo no mar ohala, limbe kod wego mag saga. Ochilo wane lokruok ni en mar neno ni chenrogo mag tich mag piny owacho e kaunti ma Migori ochopo makare. And these changes are changes geared towards energizing or re-energizing my administration. It's geared towards aligning the departments for service delivery and for the general betterment and welfare of our people in Migori County. E kinde man jotijegi mag kaunti ne keto kokgi e winjruok e yor tich ndalo achiel mokalo, Ochilo ne ochiwo siem ne jotijego mayule tich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi nyime riwruog NASES e pacho kae ndi wuok tumo suo gi Aton Jener Justin Muturi
kuom ni chiwo lipode mag miriambo ne komiti mag weche dongruok e jopiny od bura ma pacho ka kotenore gi telo mar kuonde od thieth madongo ahinya to mano maduong' mar Kenyatta. Ker mar riwruogno sasa pacho ka ndi Collins Otieno oseomoturi kuom ne nyiso komiti no kotile gi jakom Mwamboka mani ni lemo ma jatatije maduong' e kar od thiethno Ahmed Dagane winjore telie gi jakanyo e riwruog lakteche ma ok riwruog nurses. Gidwaro Muturi kaachiel kod jotelo mamoko madhiro dwarono mondo okwage ng'uono. The committee to gi Attorney General ne giwacho ni jatend tije maduong' miluongo ni Dr. Ahmed Dagane ma en nurse ok onego bed ni iyiere jata tije maduong' nikech ok en a doctor, a medical doctor. Ma ok en gima kare. En mayo ratiro mar Dr. Dagane to gi nurses ma Kenya mangima. Kenya ka onge gimo miluongo ni discrimination. E wach health ka watiyo kanyakla te professions wage te. Watiyo kanyakla mondo mi wachiw services maber ne ji te. Koro kido wacho ni jok moko achiel ema tiyo to gin machielo monego bed managers to koro iketho. Omiyo wakwedo wach gi committee no kendo wakone gi mondo gichiw apology to nurses and the other healthcare professionals mane giwuoye marach. Hey, you thought you buried me. You forgot that I was a seed. I germinated. Aduoge market. Hey. Nunua KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jotije ma kidam kaka funde mag gedo kod jogo ma osach gi yudo dichiel kadichiel bende koro dhi chako chulo suru mar gero ute manengo gi ni piny kata affordable housing levy. Man kaka dino koth lero maduol mochung' ne choko sure pacho ka ndi KRA koro ramo ni osuru no ok biweyo ng'ata ma ichulo bang' tich kaachiel kod omenda mabalang' ma ginyalo yudo kinde ka kinde.
Ote manogol kod jalup kamishona mochung' ne choko osuru ma pacho ka Esther Wahome. Nyaka jotije ma kidam kata casuals ma yuto gi biro mana kinde ka kinde tok dwe ka dwe bende koro nego juogo osuru mar 1.5 ma piny owacho chano gero go ute manego gini piny. Ma koro tiene ni jogo machulo omenda makamano biro dwarore mondo ng'ad 1.5 mondo orne KRA. Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mag sirkand Kenya Kwanza osebet ka siro chenrono kaka mano machiwo thuolo mag tich ne rowere ka opogore kod gero udi. Because I made a commitment to the people of Kenya that housing is going to be a big part of our plan, not just to provide houses, but to create opportunities for employment and for enterprises to grow. Provide opportunities for the millions of people who will engage in this enterprise as plumbers, as electricians, as construction workers. Okang' mar nywando gi e jogo madhi chulo osuru koro tiende ni nyaka omenda ma ochul gi e tij gedo bende onego juogi 3% mar gero utego. Wach mathoth gi ok dwa winjo. Osuru no ok anyal ng'ado kaluwore gi tich matiyo. An jamjenge chula $500. Ka ng'ado osuru tan gi nyithindo ma jo CBC adwa chulo negi pesa ngima kako oyidho sani ok nyalre. An osuru na aneno ok nyalre. Unalipo 1,000. Kwa hiyo 1,000 uko na bajeti yako ya nyumba, uko na bajeti yako ya kukula, uko na bajeti yako transport hapa. Watoto pia wanaenda shule. Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo maono sioni kama ni kitu mzuri. Giwacho ni omenda no tin to pek mar ngima osemedore. Makata magi yudo sani ok nyal romo gi kendo ka koro ng'ade to gibe nyalo dak mayot. Fundi chamo 1,000, jalwedo chamo 500. Koro seche ma iye mpos gini sani ngima betek sani. I think ni kochopo kama koro gini da bede mpos tu nyaka jok ma hinyore kaka wan to ok dhi bedo ka wan wawuon wakonyore. Kwayo gi ni mondo KRA owegi oko choko mar osuru no. To ka ok kamano. Funde te gi jolwedo omed pesa moro matin e wiye kanyo koro kata ko ng'ado at least idhi ot gi gimoro. To wan to kaka funde mane e ito Kasembo ka dong okwongo ng'wononwa matin, okwongo ng'iye funde to komondi. Onge gima to dang' atim nikech en wan e bwo sirikal, koro sirikal ema nyaka lu wachne, to lakini onego ne jomijengo ni pesa mwayudo tin ok oromo nikech rent ichulo, ichiemo, nyithindo be dhi skul. Okang' mar juogo osuru e wi jotije ma kamago bende koro nyalo medo nengo mag gedo nikech omenda ma ichulo jotich biro medore. Piny owacho bende geto jokanyo mag bode, kembe kod bede migepe ma ichulo ka gitimo romo kinde ka kinde. Ne jogo matiyo ne kembe 2, osuru mar gero ute biro chule kambi ka kambi ma gitiyoe maonge ni gichulo dichiel. Kaka ndalo medo sudo, osuru ma ijuogo mondo tigo e gero ute manego gini piny koro medo golo koke kane ochake mana kaka omenda ma ji kano ma inyalo duoki ka gidhi e yweyo bang' tich. Bang'e to nokete osuru ma koro geto nyaka jogo mane weni nyalo wegi oko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi e pap ma ok tin ne jotugo 150 mag golf biro rakore gi kodirani e tuke mag KCB East Africa Golf Tour midhi bagi e boma ma Kitale. Tukego madonjo e tielo mar 13 igeno machakore saa 1 mar okinyi ka jotugo biro laro namba 1 kod 2 mabiro miyogi thuolo mar pime finals mibiro bagi dwe mar 11 mibiro bago ga lap ma Karen Country Club. Nyaka sani timbe 11 oseng'ado tiko